ngene nene wuoyo miyo kora ng'eyo kuma entie. Adwa kono nene babu miwinji wacho no siepna kabisa. Babu wase wuoyogo, babu ok nyal replace Raila Odinga kapod jakom ngima. Onge ng'ama be gombo ne jakom tho kaka iwache no. Wawacho niya onge pop ma kijana omiyo wanyiso babu no ore mos poko chopo kate kiwango mar cardinal pod en mane priest piny kucho. Cardinals awacho ni theory, cardinal and governors poko chopo kanyo. And I want to tell you ni mbwakni be samoro inyalo paro ni irikni tirikni. Rikni gin gik moko ariyo. Inyalo rikni milware bur. And I want to tell you ni kisomo history Jaramogi nokwero tombo yani nyathidhi yani mos. Nyithindo binano iwacho na makori kwano ni babu ni. Ingeni kawuono ka jakom Raila Odinga onge to nyithindo go kinya nenogi. These are the benefits ma Raila Odinga miyo nyithindo gi koro gibwak ni ng'eyo an babu kata wuoyo to kanyalo iwarago nikech kake wache no. En nyathi machal ni tugo gi woche wuon gi e wuot kama to gik ge dhoto konya dhigo anyway. Unless wuon gi duogo to yude komiyo jirani to nyapenye ni titere kune. Mogik ka pokwa kao break ta adwa na nyiso siepna nini paro ma en go no be mano go. Kisomo article 99 of the constitution and article 193 wuoyo e qualifications of MCAs. To nitiere legislation e parliament ma members of parliament nyonega mondo kel mondo wayud the best MCAs. Gimomiyo wanyalo champion MCAs obet the well trained kata ng'ama nigi lony moro. For example, Cleo, kawuone Kisumu wan gi Professor Nyong'o is the governor. Alafu the yiero ja class 8 kata jak form 4. Tingene jogi nie committees. Koro for example Professor Nyong'o misappropriate fund. Koro luongo Professor Nyong'o kikao koro do question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade. Sami question Professor Nyong'o ni pesa ni olal nade, a class 8 or a form 4 cannot question a professor. Ano adieri man kende. But ngama nigi degree nikech isendiko project mi defend mbele professor, you can question it. Nikech in gi language minyalo wuoyo go kode. Na neno gino no happen 2013 when Professor Chepkwony became the first the first governor ma Kericho. Ne TMC moro mane nigi kimbele no ja form 4 no were no somo koro enorie. Koro oluongo Professor Chepkwony. Chepkwony olingalenga uwinje ka kupenjo. Then Chepkwony kone ni ng'eyo ni question ni penje marach, onegi penje kama. Sama professor se rectify yiti idwa question ingeni ogoli off. Koro coming election mwadhieni. Ber ka members of parliament odhi okalo that act mondo wach niya ka ionge degree to kikichung MCA. Gimomiyo MCA emonego bedni kelo power machiegni gi jopiny. Onego bedni giloso policies maloso counties. Nikech county ni Klewan kodi wa Nairobi. Kiny kwa retire to nego bedni wadwa yudo kadala ber moloyo Nairobi. Mondo ndalo wa mag dak e piny ni omedre. To kiyudo ja class 8 ma en obro dhi e parliament kaka for example there was a time mani wacho ni Migori not Migori Homabay e dalo governor manose dhi Awiti negi wacho dholuo onge policies miloso gi dholuo mwalimu hapa ne nyalo kona japuonj onge policies minyalo los gi dholuo nikech policies te iloso gi kizungu koro ka ng'ani ok nyalo loso policies ma govern makelo telo machiegni gi resources ne jopiny onge kama wabro goya tua to the moment wabro yude right e yiero MCAs ibro neno ka counties wabro shine kendo wabro dhi mbele. Ero kama Abok adaka wach mugi ka wuok kuomi kar kae. Wachike yo machal nade weche mag dongruok kod siasa makaluo. Wachor line yo machal nade mondo mi one adieri ni kae kama onego bedni wachope ka kama onego bedni warange achiel kachiel ka watieko dakika achiel mer. Cleo dongruok maluo to dwarore ka wayudo the right leaders. Alafu kidhi e Luoland kawuono an pok aneno counties wako chako Siaya nyaka Migori onge county masaneno ko launch gimiluongo ni strategic plan. Strategic plan en gimi plan for 5 years to bedo launched. To strategic plan ok ndiki gi josiasa. Strategic plan indiko gi professionals. Professionals bedo piny to ndike then wa launch. To wacho niya the first priority wachako gi mane. An pok aneno in fact Kenya mananeno kane wan gi the first strategic plan Vision 2030. The Vision 2030 kawuono wane 2026 dong 2025. Wadong na gigni a beach to wa achieve the Vision 2030. Poka neno kendo ka professionals obedo piny ka choro ni after Vision 2030 angoma tero wa mbele. Ka wayudo the first vision, wayudo the strategic plan e counties wa, tuwaketo the first priorities kama wadwaro,
emomiyo wan gi gimore katiba iluongo ni public participation wadhi per ward twang'eyo gi constituencies ni mae gima jogi dwaro, mae gima jogi dwaro, mae mwadwaro first, mae mwadwaro second. To wadhi yude right. To mokwongo wadhi yude right kabe wayudo the best leaders. Kik wakawa bora kiongozi, wadwar kiongozi bora. Erokamano Elisha Bok. Governors ma isayo kad gite ginto gin jo ODM. ODM umiyo jotelo ma ok set priorities right. Agiseta en mana ni wasebedo opposition for long. Koro sani at least don't know Kawanga is County doing things. opposition. Nyong'o is doing things. County opposition. County sirkal matiyo kende kendo nyalo timo dongruok. Ingene resources bire county kata nitiere extra resources mabiro nikech un somehow in the government. Tiweri gi extra momigi ni gitiyo go yo machal nade nikech gin gi momigi kendgi. Mae emomiyo wan gi senator. Mae question monego beni koro kwarado gi senator. Twapenje ni senator ere kaka itiyo gi governor ni kata afwe. Ingene kidhi Rwanda iboyudo ka every financial year president mar Rwanda maen Kagame assemble all ministers a public place. Koro jopiny golo their views. Minister nutiyo nade, minister nutiyo nade, kare chal nade. Emomiyo neno ka Rwanda is peaceful. Wan kako nagi onyego benwa keto ni wa question our governors. Erokamano Elisha. Oscar.